But nitiere twak mang'eny kabisa madhi mbele gi stakeholders mopogore opogore. Ng'e ni nitiere weche momako nyaka IEBC. To IEBC nene osegolonwa report miluongo ni post election evaluation report. To ng'e ni nitiere jogo ma gin gi lony matut e weche mag yiero, ma samoro gik ma Azimio wachogi bende gin gigo mamiyo gi gipenjo penjo moko mang'eny. Koro nitiere buche mopogore opogore ma bende dhi mbele ma madhi ng'iyo weche ma Azimio osebedo kawacho e weche ma kaka watimo yiero marwa. Ng'e ni loyo ng'ato gi kura mana 220,000 gi 233,000 kende, 233,000 e kura ma ondike ji milion 21, ok en gima tin. Aeto bang'e tiwinjo ni nokwale, nobet kama, en gima nyalo miyo ng'ato mondo omak mirima motim gimoro amora. Omiyo emomiyo Azimio bende koro pod ging'iyo ni to ere kaka wanyalo hakikisha ni kata kapo ni chieng' moro wadhi e yiero, to en yiero ma ng'atno ma walaro godo telo en pod en jatelo, nikech mano e gima e yiero mane wantiere godo e higa mar 2022. Omiyo nitiere gigo ma kwang'iyo gi e yo ma ndalo mabiro to odhi konyo. Namba ariyo bende, ng'e ni nitiere ni nitiere push kata pressure ma ng'anyo mar Azimio ni bende kelo e sirikal. To emomiyo mirima mako jogo ma gin jotend sirikal kendo iwinjo kaka giloso. Nikech gibende gipenjore ni to ere kaka wanyalo hakikisha ni ka wan e telo kama, to en telo ma ok opogo ni nigochonwa kata ok nigonwa kura. To kamano e kaka oripo bed ni sirikal tiyo. En sirikal miluongo ni magnanimous. Kata obed ni nigona kura kata ok nigona kura, to koro an e president. Ere kaka wanyalo biro kanachiel? Omiyo gin ng'anyo ni bende miyo gi pressure mondo gibende gibed ni samoro kata ka gin e cabinet kucha, to gibe gipenjre ni to ere gima wanyalo timo gi jo Azimio gi mondo gibe giwinj ni kata jogo manogo negi kura bende obed part and parcel of our government. Namba adek, nitiere pressure mar unemployment, koso tich. Nikech kaka isewacho no, ka in ng'atno mondik to ng'atno mondiki expect ni sa 2 miluongi e ng'anyo ni oripo bed ni In e tich. itiyo. But state ma waneno godo kaka rallies mag Azimio gi pong' nyiso ni wantiere gi problem mar unemployment kata misemployment kata mana employment ma ng'ato ok feel ni.